machiegni nyakora moge juang' chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tayo yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Ka wachako chenro makawuono, wadachako kawarango ohala mano mar uso kidi. Nitiere kite mopa ma itiyo godo e kaunti ma Kwale kod kaunti ma Mombasa. Mano ka irango gik mopogore opogore mag gedo. Mano kite miluongo kanyo ni Galana. Wayudo sigand Phoebe ma bende konowa kaka nochako timo ohala ni. To gombo mare mar ting'o ohala ni modhi otime kata gwenge ma Kaluo. Wawinjane sigande. Anto giluonga ni Phoebe Sombi. Anyar Kaluo kucha anyar Kaluo, anyar Kano ma Ahero. To an Mombasa ka kona Musa ka. Kae malokyo andani mar uso kidi. Wauso kidi mang'eny, wauso kidi lakini nwachako gi Galana mantie tokani. Ema nwachako godo. Ka kineno ni wantie kani, ane mana chako ka. Ane mana biro ka to achako ohala ni. Koro kaka naneno kane an kenda to naneno ni business nok dhi maber. Koro na aluongo jowadwa moko. Ning'eni kamoro ka in gi kamoro achiel, ka in ng'ato achiel, to ng'ato ema ni mari midwa kata gedogo. Lakini kane ji nobiro ka mang'eny to nwayudo advantage nikech kaka moro oyawre malach to ohala bet maber kendo ji bire mang'eny nikech koro neno maber. Koro nwachako matin to waneno ka ji ochako biro, uso chako usore. Koro waneno ni koro wauso ohala mar ma ikete e ot mosager. Koro waneno ni mondo wakel nyaka gik magero ot kaka kuoyo wan godo ka, wan go koto, wan gi kidi magero ot. Koro nwachako matin kamano. Ohala ni nwachako kane chunywa oneno nikech ne wan jo supplier ma ne wakao supplier ma watero oko to ne waonge base kama no wabete. Koro nwaneno ni mondo wayud kamoro mondo wabede ma ng'ato kadwaro wa to nyalo oyudo kama wantiere. Koro momiyo nwabiro ka mondo wachak bet ka. Koro sani wan gi advantage mang'eny nikech nyaka nwadonj ka ji koro nyalo yudo wa machiegni. Kata kidwaro kidi midhi gedo ko nyalo yudo wa, nyalo ng'eyo kama iyudo wa. Kata kidwaro mana Galana ni still pod ibiro kata iyudo wa ka. Koro mano e advantage mwanyalo neno nikech wasaneno ka Galana ni onyuolo nwa gik moko ma nwaonge go. Nikech nwachake nikech ne en Galana kende. Koro Galana ni onyuolo nyaka kidi wan godo ka. Galana ni onyuolo kokoto wan godo ka. Galana ni onyuolo nyaka wan gi gik moko miluongo ni machine ma minyalo ka ng'ato dwaro koroga to nyalo koroga go. Ka ng'ato dwaro kata mana vibrator nyalo biro to kaw ka. Koro wasaneno ka Galana ni osago kod woka nyaka nwachako. But ndara ka na yiero nikech ing'eni ka kete e ndani ku ng'ama biro neno onge. Emomiyo adwaro ka mondo waket ka mondo koro kikalo kata kaka in tineno ni ai to gima neno cha chieng' moro ka chunyo gombo ni gedo Mombasa kata wacho ni ai na neno gimoro kata to gini idwa time nango kata king'e tije to koro ibira ka to wapuonji ni gini idhi tim kama to onyalo bet maber kitiyo kode. Ing'eni gima nitiere machiegni gi dho wang'ayo kama ng'ato kale ober moingo muket ndani. Galana sana e Mombasa Coast ka. Odhi mang'eny nikech ing'eni en gima original. Wazungu ero tiyo kode sana moloyo kata wan wawegi ma wan kode. Nikech oingo wazungu ohere nikech oingo tiles ok en very slippery. Ginyalo gero kata kode dier ot, inyalo gero kata kode kamoro amora lakini emomiyo dhi maber koro miyo ji ohere ni mondo kata ng'ato neno ni ing'eni business madhi ema ji ohero ni ng'ane naneno ka business ne chadhi kendo gi expand an bende achak kelo kara kamoro ka.
Koro aneno ka ji ohere. Challenges ng'eny mantiere ohalani sana. Achiel kuomgi, challenge mantiere ka, nitiere ndalo ma iluongo ni low season. Low season koro galano ok dhi. Uso bedo man piny kabisa. To kama wantie ni wachule, koro wayudo changamoto. Mano is one. Kendo mar ariyo, nitiere galana ning'eno pek makato kae mana matin to pek. Koro kwadhi gi lori, kwadhi omo kalori wadhi godo kucho. Nikech en kamoro mabor kendo en mabungu kendo en changamoto nikech onge kata yo mwaluwo kucho. Koro kwadhi kucho, samoro gari okethore ni e wang'ayo, nyalo chunore ni ka misigo manoting'ono, onyalo puko moko piny, madong' e bungu, mibigi matin. Koro mano isa run at a loss. Gini, sana galani, wakele gi lori. To lori no wang'e ni lori kochopo Ukunda ka, to wang'e ni expenses mwatiyogo en pesa makama. To a profit mwayudo bende pesa makama. To gimomiyo koro adhi ng'eyo ni adhi run at a loss, nikech pesa mane anyiepogo buying price seche moko ok dhi wuok nikech changamoto mapitia. Samoro ka koth nochwe, yo mwaluwo rach, gari owek galana piny, koro the income mana adhi aketo cha ok dhi duogo. Gima nyalo nyiso ng'ama dwa chako ohalani. Ohalani ok orach, onyalo pidhi, to onyalo konyi gi wecheni mag kiot kata kapok watimo mang'eny. Lakini oluoro gimiluongo ni luxury. Nikech pesa no kodonjo to ng'eny pesa no en capital moloyo profit ne to tin. Lakini kidonje e luxury mang'eny, to nyalo miyi changamoto. Koro odwaro ni sana e ji nyima, to ibedo ni capital, keep maki capital no teleza, nikech ing'e ni wan gi mahitaji mang'eny. Wan gi school fees onyalo chulo ni, wan gi chiemo onyalo pidhi, wan gi mar adek onyalo chulo ni school fees mar nyithindo. Lakini mana ki budget, ing'e ni always ki budget ohala to miyi changamoto. Koro first of all, nyaki budget ni auso gimoro siling 10, ause anyiewe siling 10, tause siling 11. Koro siling 1 ni ema budget ni mondo ikete, this only 1 shilling. Nikech 1 shilling no is in a profit mari. To ka mahitaji ni meki ikete siling 3, mani ng'eni sechope profit. Koro first of all wakuong watuo kanyo. Emomiyo Nyasaye neno ko ogo kodwa lweny. To moloyo mar ariyo maduong' kendo moingo duto ni sasa miloko chako ohala moro amora, to iket Nyasaye mbele. Nyis Nyasaye ni Nyasaye kae nyaka neni. Msingi mono waketo kae ni Nyasaye. Ket kata ne ji mabiro mang'eny to chunywa ni wayawo ni we welcome kila mtu. Ndonjuro donja nikech Nyasaye mamiyo ji gweth. Galana ni wagole within Coast Province. Koro ing'e ni opogore pesa mwayudego mwakilego ka, opogore gi pesa mwadhi kawego kwaterego Kaluo. Koro pesni gi nyaka gipogore. Nikech kowagole in the Coast Province ka, to nyalo bedo chien ni ng'at mokawe gi lori katere piny Kaluo. Kendo agombo ni mondo kaka nyalo ting'o gini, kana bed nanyalo yudo gima nyalo ting'o go mondo tere Ahero kanyo, to da ting'e. Nikech asaneno kata kidhi yo Kobura kucho choyo oniwawe to Kisumu, nitiere galana ni. Kendo joka to time maber kendo ging'ade nyaka gi machine. Koro da gombo mondo atera kata kochopo ni my retirement chopoga. Koro agombo ni koro kadhi e piny Luo
tayudo mana galana ni somewhere manyalo kete e piny Kalu. Wan kidwaro galana ni tinyiso ng'ato ni obi mkungu miwili. Mkungu miwili yani yiend ariyo mochung' ka. Mkungu miwili kata giluongo ni mkungu miwili ama miskitini kona Musa. To karwaka iluongo ni Labour Society. Kata license mo wan go iluongo ni Labour Society. Yes. Koro namba na to en 011 41 84 313. 0 achiel achiel 41 84 adek 13. Kamachielo, bang' winjo sigand Phoebe kaka uso wechego mago kata kite mag galana, wawinyane sigand Charles Omondi. Charles Omondi e kar dak ma Kisumu Ndogo e kaunti ma Mombasa. Otimo ohala mar uso gige simu, to kanyo bende nochako mana kaka uso CD mago mane ji winjo, mago mag thum, ma ji moko nyalo dogo mor. Kawuono otimo ohala ni kendo yudogo yuto mare mapile ka pile. Bende en adier ni ohala ni kelo ne mwandu. Wawinjane kako tayo wande e kaunti ma Mombasa. Charles Omondi, Siaya County, auke area moro mar Ugenya High School. Okay, atimo ohala mag gik simu. Nachako mag CDs, mag thumbe gi movies, emane auso ka kende. Katika ka piny dhi lokre ji biro e gik mopogore opogore. Nomiyo koro achako ohala mag gik simu. Sani ka kigan gi gima madhi 8 years, more than 8 years. Gima dhira ahinya mondo ati tija awuon, nikech anyalo pange an awuon kaka an madwaro. Ang'eyo nang'o madwaro kod gima onge, ang'en sama kama dwaro gima customers dwaro, gibro ng'isa, maonge go anyalo ndiko, bang'e adhi ang'iyo nigi. Koro sama biro gokinyi, gik mokwongo mane ginyisa ema kwongo ang'iyo ni to customers ne dwaro ang'o, maonge go manyalo dhi ng'iyo. Tijni ok chake matek, ichako gima in go. Kata ibedo na siling 10,000, inyalo mana chake mos. Bora mana ni nwang'o kuma idhi ome gik moko maber manyalo mi ius, tikawo mana gik miuso. Koro ka in gi 10,000, inyalo dhi tichako go mos. Koro medo matin. Kata sani an man ka indi. Aplan medo gik moko. By next month, biro jopo ni gik moko mani ka igo pogre gi magi kendo. Amedo moko mopogre gi magi. Sana wagolo gi mane town ka. Nengo gi bek ni mala anya to kun piny ahinya. Sani gi osuru kako medore. Bech gi to koro medore kendo ni malo. Koro chuno nwa be wamedo bei. But next month, aplan dhi Nairobi, nikech Nairobi opogre gi kama tin. Koro ka dhi dichiel ba kaw moko baluongo. Koro modong' anyalo wuoyo gi duka, to anyalo gauro ne pesa to oketo na e bus, koro kati gi pesa mang'eny e transport. Nyano kaka to biro nyiewo kebo, kodhi go to ng'isi ni chaji mego kebo ni ok chach maber, ochacho mos, koro kanyal bet kode, oduoko nie kaka. Koro mondo kik ipoteza e samoro iloko ne gimoro. To mano ma ikawi kito kando. Koro non kamano en asara samoro. Nikech ok nyalo uso ni next customer. Ki uso ni ng'ato kendo, obobro duoko to mane dhi poteza customers. Yes, but mago challenge mantie. Nikech kata charger be samoro nyalo nyiewo. Kibiro kiketo ki iteme oko charge. To ok nyal duoke. Kata mana bulb nyalo biro go to kiketo to ino kaka oko liel. Kiduoke. Kata extensions na uso ga. But ino kaka simo kibiro gi extension kikete oko liel. To customers ekawo. Odhi duoko ni mani keto mana kanyo kando. Mago gin challenges mang'eny ka. Siria ni kuvumilia. Ging'iyo ni profit mane miyudo to kod pesa mane iwarogo, idoke warogo. Okichame. Profit miyudo cha emitigo, but samoro nitie ma odhi marach chuni ni donji mfuko kata chulo rent. Yes, but you lose hope. Ikia gima ki. Ng'ama dwa chako ohala, chunyi ok itho. Idhi mana kuom jok mineno ka timo ohala. Ipenja ni bwana, mane ineno ni nyalo dhi mbele, nikech ok inyal chako kendi, ikia gima kata kidwa chako area, ikia gima dhi e area, gik madhi ahinya. Koro ipenjo mana jok matimo ohala ni mane makachako anyalo dhigo maber, mane manyalo timo maber e area ni. Alafu
ong'iyo pesa ma en go, ochako mana gima romre gi pesa manyalo timo. Sani electronics bechgi ni malo, ka en gi nikech ng'en kanyo in gi rent, in gi licenses, nyaka obed gi mo 50 mondo mi ng'ad gigi te, ichul rent gi deposit, ichak nikech be sama ichako be nyaka ibed gi pesa mibiro chulo 3 months moko kata 2 months seche ma pod ok ius maber. Namba simu mara en 0751 007222. Mane ma oro WhatsApp eminyalo kata goyo saa asaya. Bang' winjo sigand Phoebe mawuok Ukunda e kaunti ma Kwale kaachiel koda ka sigand Charles Omondi mantiere kaunti ma Mombasa e kinde ma kawo yweyowa mokwongo e chenro mar ohala gi mwandu. To ka waduogo wasingo ni mathoth nimar wadhi bedo gi ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Tugo koro eka iye ochacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge gima waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pile wacham. Ni ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero joma hero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Machiegni kendo nyako Ramogi jwang' chenro mar ohala gi mwandu. En mor mara ni pod ikete karka e chenro ni. E kaunti ma Mombasa nitiere wuod luo miluongo ni Tom Mboya. Tom Mboya timo tich ma dho kisungu dendo kanyo ni motor rewinding. Man tich motime kaunti ma Mombasa oseyudo huma malach ahinya kaluwore kod lony mare mar tiyo machiegni kod midusa mamoko. Ma gimomiyo kawuono wamiye osimbo mar bedo ja ohalawa mar juma. Wawinjane sigande. Tom Mboya Okal. Dala mar Kanyaluo, South Nyanza, Karachuonyo, constituency Kanyaluo. Mane kuma dala nitie.
Kae waloso mashinde mathoth, watimo mechanical to gi electrical repairs. Motor, obed kata migogo pi, obed kata mitogo kite, obed kata miriembogo winch, mago waloso watimo rewinding. Kata en mana 100 horsepower, over 100 horsepower, mano watimo rewinding. Aya pump migogo pi, nitie pump miluto mag submersible miluto ei borehole ka. En bende watimone rewinding. Ka nitie repair mwatimo to watimone. Watimone generator service, maintenance and rewinding kopo ni alternator mar generator wang'. Kaluwore gi uchumi mar Kenya kaka dhi, iyudo ka makoro waluongo ni service industry. Iyudo ka ji mathoth ne waneno ka chandore. Kogi ka mota ne owang', to nochandore moko iyudo kioro Nairobi. Moko itere kembe, to kisetero kembe madongo go, to iyudo ka ok gitim haraka kaka iparo nikech gin gi tich mathoth. Koro iyudo ka mota mane idwa tiyogo kata kiny, ikoni ni bi kawo after 2 weeks. Koro neno ni chandruok ma jogo yudo ne nwadwa ni mondo waduoke piny matin. Koro newayawo ka mondo koro ng'ata ma nigi tije moro modwa notimne haraka, to wanyalo timone, nikech wan ka wanyalo tiyone day and night, odiechieng' gotieno kaluwore gi haraka mar tijeno koko dwaro. Nwatimone. Koro mano nomiyo wadonje e tich mar motor rewinding ni. To nikech bende king'iyo maber to thoth kembe mane dongo mane nitiere, iyudo ka gi overcharge clients bende. Koro nwang'iyo ane ni to wanyalo golo ne clients mzigo kanye mondo mi at least jo Kenya omed dhi mbele, nikech ing'eni ng'iewo generator itero ne for repair to ng'ato pod goni ogo 1 million. Ing'eni oduoko kata in oduoko gine ni to waldi chien, jatelo no ande dok chien nikech gimonego ng'ato chach kata 250 to chajo 1 million kata 1.5. Koro kanye mono miyo wadonje mondo mi waduok negi msigo chien to wambe wayude gimo matin mwachamo. Tich mwatimo ni ok odwaro omenda mathoth. Gimodwaro en mana ni akili. Nikech kisesomo rewinding, ting'eyo ni gini kadhi timone rewinding to akili ne momiyo joma onge gi akili ne momiyo iyudo ka tij rewinding ok gidwaro. But kisebedo gi akili mar timo rewinding, ibiro yudo koyot. The only challenge mwayudo en ni sama koro idwa dhi ng'iewo material mar rewinding, to inyalo yudo ka kidwa rewind generator kata mota maduong', tiyudo ka bei mar gimitimo go rewinding miluongo ni copper wire iyudo ka ni malo. Nikech sani as we are talking, copper wire sani en gimoro 2,000 to 3,500 per kilo. Yes, a case midwaro rewind motor kata mar 100 horsepower kata generator mar 500 kVA. Iyudo kidhi tiyo kata gi kilo moko molo kata 100. Koro kanyi ng'eni nyaka ibed gi pesa. Koro chunowa seche moko ni wakwayo weg tijegi mondo gimiwa pesa moro matin mokwongo mwanyalo ng'iewo go material gi, kato koro modongo to wabiro tieko gi chopo gi mekwa, koserumo to wamiyo gi. Tiyo gi jomadongo gi matindo ber ndi, nikech an arwake, nikech jomadongo iyudo ka en gi experience malach. To jomatindo ka en gi experience de podo puonjore, nitiere kiwango ma kochope to koro nyalo bedo gi experience malomo gi jomadongo. Koro nitie samoro ma tich okel ma jomatindo gi, kata ka en generator idwa timo ne rewinding alternator, tiyudo ka connection wuoyo gicha chande. Onyalo wuoyo koro nikech en jamatindo dwa notim haraka. Kaeto koro sama koro itimo ne connection ma koro idwa tweye, tiyudo ko kosa e gimoro achiel ma gini koro ok dhi tiyo. Koro ng'ama konyi ka en ng'ama duong' man gi experience. Mano emomiyo waketo gimoro ni teamwork. Teamwork ni nyiso ni ng'ama duong' cha kata obedo mani en gi experience moingo nyathi matin cha. To nyathi matin cha be kata obedo mani en gi ngufu garaka mane modwa timo go tijno, tiyudo ka they come together. Ng'ama duong' cha ywaye piny, to ng'ama tin cha dwano ywaye malo. Koro iyudo ka tich sama tich moro dwa kethore matin, to ng'ama duong' ni ka, ng'ama tin ni ka, to nitiere kama udhi winjorue. Mor ma tich miya en ni amor ka joma tiyogo gimbe gi mor.
amor ka clients ogona simu to kona ni well done, timo tich maber. Amor ka nyithindo mapod biro mapod dwa puonjore biro to kona ni wadwa ni mondo wapuonjre irika, mano bende miya mor nikech ang'e ni ka gipuonjo miyo gi that opportunity ma gipuonjore to gimbe gibiro impact that dinini kuonde ma gidhiye. Koro moro malich bende maduong' ahinya bende ni iyudo ka koro yore mag dwaro mag udi gi mag uchumi gi mag ang'o, iyudo ka kata obedo ni pesa ma yudore iye Kenya samoro itiyo ne ng'ato to ok ochuli immediately. Mano waluongo ni tije mobedo gi agreement gi contract, onyalo chuli after 3 months, jomoko chulo after 6 months, to jomoko chuli immediately. Koro iyudo ni kiyudo pesani tiwinjo maber nikech ing'e ni tich problems mane in go ka en school fees, ka en ohala mo machielo mane dwa timo, tiloyo haraka sana. Namba na mar simu en 0715 60 8920. Mano e namba na mar simu. Koro mano inyalo kete kata WhatsApp, inyalo keto kata goyo simu gimoro amora. Bang' winjo sigeni nyakura mag jwang' mwakelo ni mamedo jiwi mondo michako wala kende tagi e yo makare. En kinde mwachope giko mar chenro. Kenen mor marani bedo kodwa, arane wachaki nyaka sani makoro wachopo e giko mare. Wadani tuti kodwa kendo juma manyien, ka wakelo ni ohala machielo. Wamiriek ni kaka nyalo chakogi, kendo tayogi e yo makare. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donjie viewsasa.com